okonyo yo machal nade kinde ma Gavanas yuagore yo weche mag omenda matayo counties kendo ni chenro mopogore opogore odhi nyime counties bedo gi twak makama nyaka rom sabich mar onyango bed koda ka nyaka giko nyinga Cleophas Oluoch jakisumo kanya kwar mukeo nyaka chisango tentiere ka giwelo ariyo an ka kod Steve Juma jalonyo weche mag tudruok ka bende nitie kod studio kiny makawuono kamano kuom thuolo mar chopo Steve ya kama chielo nyakora mag jongwa ntiere kae kod Kevin Osido jalony e weche mag telo ma bende ntiere kacha ka en jata tije ka Governance Watch ma bende wan kod okinyi makawuono ka oyawre kendo machiegni. Erokamano Cleo. Gik mathoth osebedo kae katimore koting'o mano timore chieng' wuok tich mano miyo ka Gavanas mamine bende wuok oko kapenjore ni en ang'o mano timore kar kae ma yiero manotim owe mana miyo achiel ma gavana lemogo duto ka en mana gavana ma Machakos Wavinya Ndeti ka moyudo lemo mar bedo jakom komitino mochung'ne weche mag ohala kod riwruoge mag saga mopogore opogore e duol no mano mar Gavanas. Wadano winjane duol mar jogo manoloso kane gintiere kachiel kachiel kaka ne yiero no nobagi kendo kaka nodhi yo makare to singo mar jakom manyien en mane duol makama. The council's elections are undertaken through consensus, and they unanimously agreed on the leadership that will steer the council for the next 1 year as follows. Executive leadership. Chairperson is Excellency FCPA Ahmed Abdullahi, EGH, Governor Wajir County. The Vice Chairperson is Excellency Mutahi Kahiga, EGH, Governor Nyeri County. I am committed to fostering an environment where every governor's voice is heard and valued. Together, we can advocate for improved service delivery and strengthen our intergovernmental relations. It is our duty to ensure that devolution remains a cornerstone of our governance structure, delivering tangible benefits to our communities. Uchaguzi umekuwa through consensus bila kutilia msimamo wa vyama kwa sababu Council of Governors hatutilii maanani mambo ya vyama, mambo ya coalitions, mambo ya regions, ya hatutilii maanani ni consensus na pia kutilia maanani sana experience na ukakamavu wa wale ambao walikuwa wamejitolea. Telo manyien manoka wuok kuom Anne Waiguru nyaka wachopa kuom FCPA Ahmed Abdullahi mabende koro ka olemo no kaka jakom mano mar Council of Governors Kevin Osido loko telo makama ikine ma counties bende kala ched nade mopogore opogore yiero ni ikawe yo machal nade ka irango counties mabende wano kanyo koma jotelo giwuok. Erokamano Cleo. Yiero mar jotelo mar kamati miluongo ni Council of Governors itimo kaluwore gi chik ma waluongo ni Intergovernmental Relations Act. To king'iyo section ma 19 sula 2 wacho ni nitiere mechanism ma miyo kaka jotelo mago mag governors tudore gi sirikal mamalo. Omiyo gimokwongo en ni tudruok ni Council of Governors ng'iyo ni to ere kaka wanyalo bedo gi bargaining power. To en bargaining power manyiso ni nyeni nitiere omenda ma ae sirikal mamalo kadhi e sirikal mapiny. Then namba 2 bende nitiere gigo machando sirikandewa mag kor gwenge madwaro mondo gibed gi teko maka ginyalo loso godo e duol achiel. Omiyo chikno miyo gi thuolo mar mondo gibed gi council ma nyalo miyo gi platform mar mondo gi bargain, to bende miyo gi thuolo mar mondo gineni to ere kaka wanyalo tudre kar governors 47 gi. To yiero gi gin yiero ma kaka wasewinjo ka Chief Justice ma en wendo modhial sherehe manotim Safari Park owacho ni sani itime e yo mar consensus. To itime kamano nikech governors gin jogo moyier gite, onge ng'at mobedo nominated kata ng'at moor kacha on behalf of somebody. Koro the opportunity mar ni ng'ata nyalo bedo jatelo mar Council of Governors ni malo. To ng'eni kane wachako devolution, initially governors nego ga kura.
ma in fact ne en a very hotly contested election. To en nikech mechanism mane kelo tudruok mar Council of Governors e chik to onge, mak mana ni koro wasewacho intergovernmental relations, to mano en mana provision momigi ni nyaka bed ni mechanism ma governors nyalo romo godo kanachiel. To king'iyo kaka koro ne wachako manigo kura, nigoe kato bedo ni mheshimiwa Barasa ma ene governor ma Kakamega wacho ni bipartisan, to kane Council of Governors ochako nikech nani yiero mokwongo as one of the observers kenda sebedo yiero gi te nyaka manotimre mande ne antie wuok tich ne antie kanyo, en nikech ing'iyo ga ni to koseyier president ng'ano manyalo bedo gi thuolo mamalo, high chance of talking to and convincing the head of state. Manyiso ni nitiere gigo ma governors dwaro ma samoro paro nyalo bet ni imanyo ng'atno ma en osiep kata ng'at ma ene party mar president kata ng'atno machiegni gi sirikal mamalo. To ka wadhi mbele progressively gi devolution kendo gigo mabeyo matimre devolution gi moko bende maricho, waneno ka tinde nitiere common purpose kata common objective ma koro counties nigo, manyiso ni weche mag siasa, weche mag nini in gi degree machal nadi, mago koro oket tenge. Emomiyo koro giwacho ni wan jotelo moketi room kendo wabeti room kendo wa agree on consensus to decide ng'at manyalo leadwa. To dwaro margi pile ka pile en ni kagitimo yiero to ging'iyo nyaka ni to every governor nigi opportunity mar mondo obed gi thuolo mar telo. Emomiyo gi shorten nyaka period mar leadership nikech ibedo jatelo mar executive kata kamati for mana higa achiel. And there is opportunity ni inyalo yieri kendo for a second year. Kaka mheshimiwa Anne Waiguru ing'eno nobedo governor higa mokalo, aeto higa maluwe be ochako yiere kendo nikech mano ne 2022 then kendo 2023. To 2022 nikech inyalo paro ni ne en ja iye mar UDA party kendo ji ne paro no chiegni kabisa gi jatelo mar piny kata jogo mano chung ne UDA. To koro kendo nochako yiere last year kendo to koro chik margi kaka Council of Governors wacho ni kise serve for 1 year, 1 year of 2 terms of 1 year each, then koro inyalo hand over power. Erokamano ng'eni ang' wadog kanyo mondo orang weche mag iwacho ni convincing jatend piny Kenya, lobbying kata weche mag sero dongruok kata weche mag mondo obie counties mopogore opogore. Steve Akili e TWAK, yiero ma kama en moro mani chope kata kinde mokalo bende ma osebedo kadhi. Yiero ni mara telo mano mar kuku e Duol, mano mara governors nyaka sani. Diwach ni osekete ga yo moro ma ochopo kare. Mise mamio Duol ni ne olosi mano mar chwalo chenro mag loch gwenge kaka dwarore kor gwenge. Erokamano Cleophas. Mokwongo yiero mar governors e kinde duto mana kaka osiepna osewacho ni osebedo ga kitime e yor siasa. To e kinde ma sani kochakre higni 2 mokalo osebedo ka governors e maromo to koro giwinjore awinja koro kendo ok en election kaka ne gitimo ga election. To election ni time matek ahinya kendo ni dwaro ng'atno manyalo dhiro sirikal nikech osebedo wachre kendo weche dhiga nyime ni nitie kaka sirikal maduong' temo ga thiro yore mag counties weche mag tero mende e counties che moidwaro mar konyruok gi counties go. Koro duol en duol ma ng'iyo ni giriwo paro kaka duol mokwongo kaka counties. Then kendo gicha gisomo ng'ato somo kuom nyawadgi, somo kuom county moro, ineno ni ang'o ma gitimo e yo maber ma county moro nyalo timo. Mar ariyo kendo gimba gicha gitimo ging'iyo chike ma ginyalo keto nikech kata i duol no gibe gin gi committees moko matindo tindo. Chike magi nyalo kelo manyalo kelo dongruok. Ineno ga samoro gisungu wacho ni benchmarking. Korido ka counties gi bende giyudo ni ang'o ma Siaya County nyalo somo kuom Tana River County kata gima Kisumu nyalo somo kuom Garissa kamano. Koro gisani kalure gi kaka giwacho seche ma gitimo yiero e kinde masani. Giwacho ni onge ng'ama otelo kata ng'ama riek e nyawadgi. Ena ni en kom moro mi imiyo ng'ato manyalo dhiro sirikal be nyalo wuoyo gi sirikal. Bende yiero ni bok dwar ng'ama nyalo dhira sirikal nyaka e korot. Idwaro ng'ama bende
eben onyalo persuade to onyalo convince. Nikech mane gima jomoko penjore nyaka sani Steve. Ka en gin weche mag tudruok kata chwalo weche matimore e sirkal mamalo kod magi matimore e county e yo makare. To aneno ka telo ma Yiero gin telo manya bedo ni onindo korka sirkal. Debed ni adier gin bedo mana gik ma idwaro gi sirkal mamalo kaka sani ung'e budget ma bende osekelo tabu ka wacho ni keto boshia monego bende wuok malo e sirkal mamalo kero nyaka e county tudruok ma kama. Ng'ama ni kae ok nya bedo ng'ama keto sirkal mamalo cha tesre to ka ng'ama chiegni gi sirkal weche mag lobbying gi itimo gi kanye kata ung'e nade ochopo e giko. Ing'eyo ni duol mar Gavanas bedo ga gi buchegi makinde duto. To ywak matimore Wajir samore ywak matimore Migori. Moloyo kochopo kuonde ma idwaro kata weche mag thieth. Koro ng'ama oyier kaka jakom mar duol ni nyaka bed ng'ama winjo views mar counties gi duto. To then ene mochwalo ywak ni e mbele sirkal maduong'. Kol kwayo ne ji jointly oko kwa mare kende. To gimoro negi ing'e e wach kata jopiny ong'e e wach mar yiero ni. Yiero ni bende sami ng'ami yiero ni mondo bed kaka chairman kata jakom mar duol ni. King'iyo mos imiyo ga ng'atno mane second term mare. Ok miye ng'ama ni e first term mare. Nikech gibe ging'iyo mano ni ne giwacho ni kapono miye ng'ama ni e first term onyalo tiyo kode e yo mar kisiasa. Nikech pod en gi thuolo mar dhi manyo nafas kendo kata dwaro second term bobed governor. Koro imiye ng'ama osebedo mosetiyo first term kata ni e second term mondo kik ti kode yor siasa. Nikech ing'e ni kisebedo ng'ama dhiro sirkal kucha. Sirkal nigi yore ne be mar mondo manyi mondo giwuo kodi. To wuoyo ni ema be nyalo jeopardize jomoko ka. Nikech ing'e ni kibedo ng'ama nyalo di bathe seche ma weche tek ni kwe weche obed mos mondo wane kaka watimo ng'ama kamano ok dwar. Koro idwaro ng'ama ong'e wuoyo to ng'eyo dhiro weche mbele kabisa. To chutho kuma bete duol mar Council of Governors osebedo kotayo sirkal e yo maber. Nikech nyaka sani iseneno ka nitie dhao kata ywaruok matin between counties and national government. To ka onge duol kata chairman mar counties ma winjo gik matimore ground, weche gi kinde duto ok nyal ga winjre yo makare. Erokamano ahinya. Osido, weche mag lobbying itimo gi yo machal nade ma nyamiyo jotelo gi duto kama gintie kata jok mantiere komiti. Wano kanyo kantie komiti mar omenda kod mag chano chenro mopogore mag county ma bende mi FCPA Fernandez Barasa ma bende en gi lony mar weche go mag uchumi. Kirango lony tikete kanyo kuonde mopogore. Gavana ma Kisumu Ngire Anyang' Nyong'o ka ni lemo mano mar Land Housing kod Urban Development Committee kaka jakom madhi bedo kar kanyo katayo komiti machalo kama. Lony mirango kod kit kisera monego bed ni keto karka. Biro no ka giridre piny machop nyaka e counties koso moko nya bedo ni gin mana weche miwache komiti kotie gi to kara dongruoge gi onge e counties mopogore nikech wang'e lach mag counties mokwongo kama gintiere gi kwan mag oganda modak e counties. Gima timore en ni ging'iyo lony mar governor kendo kaluwore gi gima nyalo luongo ni development context gi gimoripo bed ni itimo e sechego. Kaka king'iyo Mheshimiwa Fernandez Baraza ma tamne mar ariyo mar bedo jatelo motelo ne finance. To nikech kanyo ging'iyo lony mare as an accountant, qualified fellow mar accountancy. To be king'iyo kako osebedo kotiyo gi sirkal ma malo, especially towards the benefit mar sirkal chewa mag kor gwenge, en ng'at ma prove to be unbogable kanyalo wacho kamano. Manyiso ni ok oyie gik moko e yo makare, especially gigo mabende ok kony counties. Kendo king'iyo kata kako osebedo koloso e weche mag equitable share kata mana ndalo mag maandamano mag azimio mag cost of living. King'iyo kako osebedo ko engage kod weche mag finance bill kaluwore gi gima waluongo gi dho ngere ni division of revenue. Mano en chik ma ng'iyo kaka pesa wuok e sirkal mamalo kadhi e sirkal mar county. En jatelo ma ng'enyne
onyalo chung mowach ne sirikal mamalo ni gik mutimo ni kakutime ni okoripo bed ni kakutime to wache e yo mar experience kaluwore gi tiegruok mare kendo kaluwore gi chik moripo bed ni iluwo. Omiyo king'iyo kaka Gavanas nitiere temomiyo samoro bende nene gineno ni mondo obed chairman mar finance committee for a second time. Ngiri Anyang' Nyong'o bende king'iye to ineno ka in the past as first term ne en chairman mar committee mar health. To ng'ene nikech ne ging'iyo experience mare kaka jatelo ma ndalo moko nene en kata mana cabinet minister mar health kendo experience mosebedo godo. To ng'eni ndalogo bende ne ging'iyo ni to ka wachako timo functions gima waluongo ni schedule 4 tije moripo bed ni sirikal mamalo tiyo gi sirikal mapiny. To Ngire Anyang' Nyong'o bende nene en ng'atno mane approve to be as supportive to issues of health kaluwore gi tich ma counties oripo bed ni timo. To seche ma walose gi sani omiye position mar land and urban and housing nikech king'iyo context ma watiye mar affordable housing timanyo ng'at ma bende inyalo miluor ka itimo discussions mamoko. Ng'eni sirikal mamalo nigi project kata program mar affordable housing but en gimoripo bed ni itimo gi sirikachewa mag kor gwenge. Omiyo kanyo bende ging'iyo ni to ng'ano ma ka ochung' kaloso e weche moripo bed ni sirikal mag counties timo kata ka gibet e meeting gi cabinet secretary mar sirikal mamalo kata gi rais Mheshimiwa William Ruto, chances mar ni gima owachono can be believed by national government kata officers matiyo sirikal mamalo en nang'ono. To bende ng'eni e context mar siasa ma Kenya operate bende ng'iyo ni to jo opposition bende nyalo wacho nang'o nikech ka koro sani walose weche mag affordable housing. To ng'eni kane weche gi chakre to kata Azimio bende ok ne gimor gi kaka ne sirikal mamalo tiyo kod weche gi e weche mag manifesto. Omiyo kanyo bende ging'iyo ni to jatelo machalo nadi manyalo cut across the political divide ma koloso gi jo sirikal to sirikal winje, koloso gi jo opposition to jo opposition bende winje. Koro king'iyo kata lemo manyien ma entiere godo mar anyalo wacho ni acting party leader mar Karada ko mar ten kuku mar ODM to miyo Council of Governors opportunity mayot mar mondo o reach out to Mheshimiwa Raila Amolo Odinga e weche ma samoro hinyo sirikache ma kor gwenge modwa ni mondo wadgi Mheshimiwa William Ruto bende olose. Omiyo king'iyo kaka gipogore committees to ging'iyo experience, ging'iyo opportunities for proper lobbying and advocacy and believability. To ng'eni sama kamati bende romo to ng'enyne nitiere nyaka non-state actors nikech Council of Governors en mar jotelo mar governors but koro within the committees to wan gi other stakeholders kama nitiere civil society bende ni kanyo, nitiere sector groups kaka koro jogo manie lands bende nitiere part of that committee but en committee motelne part of the members gin governors but within the working mar committee to nitiere sectors bende mar interest. Erokamano yakwalo weche mag lony Steve ka wantiere kar kae nitiere governor ma Nairobi omiye kar wacho ni human resources, labor kod social welfare committee. Ma en county mabedo osebedo gi wich bar weche mag ndiko ji, chulo ji, weche mag osara to bende ok en kata county ma Nairobi kende. Wawinjo counties mamoko bende niga gi ywak kabila gik mobedo devolve wageni weche mag thieth nitiere counties, weche mag somo e skunde mago mag nursery nitiere kacha counties, ECD nitiere kacha counties. Ka gin weche mag jotije kachiel koda ka teko mag jotich gi thuolo mag tije kama gintiere. Lony no rang kar kae koso ka nitie mana kaka irange siasa mondo kata boma maduong' bende obed gi ng'ato e komiti. Ing'eyo kaka sebedo kaneno yiero mag Council of Governors kuom higni karibu 7 sani masebedo katiyo kodgi machiegni. Council of Governors iyudo ka nitie kombe moko ma imiya ji. Nikech ineno within jomoyier kaka jakom, jalup mare koda chief whip miyiero gin gi committees manyalo chopo kata mana 10. To kae Actually gin 18 committees. Kweno ka chalo gima ng'ato nyaka mi gimoro
iye kae kata gini dhi konyowa ok dhi konyowa nikech kidhi kwa chiwo example kidhi e committee mar National Assembly iyudo ka gin gi committees mag health kiduogo e Senate ibiyudo ka gin committee mag health kiduogo e Council of Governors kae gibe gin committee mar health nitie committees moko mana mag gima gitimo maduong' ahinya nyalo chandi nikech iyudo ka wa double nitie kaka duplication of roles koro miwacho ma Nairobi County momi Sakaja kwanza Sakaja ne dwaro chairman mar council to aparo ni kombe gi miyo gi amiya ji nikech kata kochak lu gik mitimo gi committees gi ng'ama nyalo wuok oko maduong' ahinya ma wach ni ji gima osetimo gi kombe kata the predecessors mosedhi onge gima ginyalo wacho ni gisetimo ne ji koro nitie roles moko adier ma nitie kanyo to gima gitimo ne ji maduong' to onge erokamano osidang'ina nitie gima medo kar kae to yana mondo mewinja ne pach jo modak county ma Kisumu Millicent Adhiambo ntiere kar kanyo county ma Kisumu wadano winjane ni jopiny to wacho nade nyaka sani nyaka romo ke jwang' nitie weche mathoth ahinya ma ochokono e county ma Kisumu Millicent Adhiambo oyawre Kisumu chiewe yo machal nade adwa ni mondo mi ikonwa ne mathoth kotenore koda weche duto ikonwa kanyo ni Millicent gini otimo gimoro ni freezing koro unfreeze uru Millicent mondo wayude ane achiel kachiel ka wantiere kar kae kama wayude osidang'ina wayud thuolo mar madhi nyuma na kama wantiere kar kae ne waloso weche mag lony gi duto kama gira chiedha nado sebede counties mopogore opogore iwacho ni komiti nego bed ntiere oko ka gintiere kar ka koporo gi weche mag chal mar uchumi ma pacho ka kod chal mar thieth wanao ka Mudhomi Njuki magavana ma Tharaka Nithi odong' kanye komiti no mar thieth mabende osebedo kata koloso kata weche mag ng'anyo mag lakteche sano gin nitie clinical officers and interns mantiere ng'anyo samwa loseni Nairobi ka lony girango chenro gi duto kama gintie ithire gang'o manyalo miyo gini japiny ok ne ground kama intiere ka gima thiro lony en gima nyalo luongo ni siasa marach to samoro en gima japiny neno but details ne kata gima ni iye kacha ema japiny ok ne to nikech king'iyo kaka koro weche mag thieth gimomiyo sirikal mamalo pod fiano ne sirikachewa mag koro gwenge e weche mag thieth ok ang'eyo nikech kisomo katiba marwa to weche mag thieth to are fully devolved magi ma sirikal mamalo ripo bed ni timo en mana development of policies ma koro sirikande mag koro gwenge dware ni koro adapt to chike masiro sectors kaka mar thieth gin gigo mowe fully ne sirikachewa mag kor gwenge to king'iyo bende apart from siasa onyalo bedo siasa mar activation manyiso ni timo tijno to nyalo nyaka bedo siasa mar omenda nikech king'iyo sector mar health to bende wantiere gi pesa mang'eny kabisa other than defense internal security education then koro the fourth one and weche mag thieth pesa mang'eny kabisa miketo ne budget e weche mag thieth to kidok piny kacha tipenjo ja piny ni to be pesa miyuro gi be uneno gi ok negi king'iyo weche mag implementation of programs for example sani wantiere gi weche mag community health promoters ma en tich moripo bed ni tiyo gi sirikachewa mag counties to national government through health programs mage bende gisewacho ni wadhi chiwo matching fund manyiso ni nitiere pesa ma ka counties chiwo ne CHPC to wabende nitiere pesa ma wadhi medogi but ng'enyne kiloso gi jogo ma gin community health promoters counties mang'eny pesa ni pok ochopo kacha emomiyo king'iyo kaka kamati mar duol mar jotelo mar sirikachewa kata Council of Governors dwaro oripo bedni the spirit of lobbying ema timre ahinya ting'eni ng'enyne hapa ni kata gitimo committees gi bende samoro ging'iyo kata mana gik ma japiny ok ne kaka community background mar ng'ato
PS mar health amana kuma mithomi njuki bende ae. The expectation ni ginyalo bet piny kata dala gi kucha e kor gweng' kucha magi los mondo gilos weche ma samoro hinyo japiny. Ema samoro Council of Governors bende ng'iyo. Ema omiyo itime kose yier president, mose ket nyaka cabinet, mose tim nyaka appointments. Mose ngika kupog sirikal. Mose ngika kupog sirikal. Aya, wawinya ne jopiny to nene nare nyakura moge jong sani kora ni Millicent Osido kendo koro wanyalo yude achiel kachiel sani mondo mi okono nene chal mar wache kaunti ma Kisumu. Ten mane Millicent Adhiambo machiegni kendo embako romo kawuono ka intiere karka bang' winjo ne jolony man go e studio karkada ne ami thuolo mondo mi baga ne twak kod jopiny kama intiere karkanyi kono ne ene gweng' mane to jopiny wacho nade kotenore kod twak man go kawuono kawarango yiero mar duol mano mar governors kata Council of Governors gi ting' magi magintiere godo gi tich magisebedo ka gitimo machiegni. Erokamano ahinya Cleophas, achiel kachiel kwawuok e gwenge ma Katito ma bende wakeloni wechegi achiel kachiel kotenore kod kaka yiero mag duol mag governors tiyo ka bende gikonyo oganda gino ma bende dho ngere dendo ni Council of Governors ka iketo yo machiek ni COGs. Abro teri achiel kachiel ir jopiny ma Katito mondo ginyiswa ni to gin giparo nade yiero gi kata ka yiero duol mar governors bende nitiere gigo ma jogi timo ahinya motudore kod dongruok mar japiny koso gin to pachgi chalo nade. Machiegni abo chako kodi amakoni chak mana gi nyingi king'iyo kamera mondo mi apachi kotenore kod wach ma wan go. An gi nyinga iluongano Odhiambo Job kawuok Katito ka. Adwa wuoyo e wach mar duol mar governor. Adwa wacho maler ni duol mar governor e gima pok osekonyo raia nyaka ne yiere. En duol mokwang'e kore gatache. Ne wan gi geno sama ni yiero duol mar governor ni nitie kaka ne gidhi kedo ne jopiny e sharing weche mag dongruok mowuok e governor e counties mamoko ka duogo e county mamoko to ma pok waneno. Omiyo duol mar governor oningo wuo kendo wit kucho. Kolore gi wach mar Gachagua en midhiero miwuoro ma wan kaka jomatindo nwaneno kaka Gachagua ng'ama ne ber ne Ruto sama ne giyierore koro duogo bedo marach ne e samogik. Mano gima timore kendo wapuonjore kaka jomatindo ni kare siasa samoro en gima onge nengo ahinya. Koro an kaka raia mawuok Katito ka agombo ni kaber to giwe Gachagua oti higa adek modong'. Erokamano machiegni. Bende paro ni yiero mag duol mar governors konyo oganda koso tichgi gin ang'o malong'o mowinjo gitim ng'e kocha. Nyinga en Charles Otieno, an jadak ma Katito ka. Duol mar governors no eri ok osekonyo jopiny kabisa nikech kata tich ma gitiyo ok wang'e ni en ang'o. Ok wang'e tich ma gitiyo kabisa nikech kata sani oketgi committees moko ka maparo ni nitie allowances ma giyudo giketho pes jopiny kayiem nikech gima gitimo to onge. Mano gima duol onego keth kabisa. To ka wuoye wach Gachagua to waneno ni gima nye national ema senate odhi otim nikech bwana no osebedo ka nigi weche moko maricho ma pogo jopiny en gi obedo ng'ama tiyo region achiel. Erokamano ahinya machiegni mana mapiyo piyo. Ana we wach Gachagua rudi kasi. Nicholas Odhiambo. An Pastor Julius Okode ka wuoyo wach mar riwruok mar governor adwa na wach ni ok osebedo kod impact ahinya ne raia mantie piny ka weyo tich mag governors as individual in their own countries to kata nye gisebedo ka giyero jotendgi bang' thuolo manok pile kod ka pile to kosewinjo gik ma riwruok gigo golo manyalo chopo kuom raia man piny omiyo an riwruok mar jo-governor to kaseneno kokonyowa. Impeachment mar deputy president to naneno noromo godo nikech naneno ka nye giloso sirikal kod His Excellency the president to nye ogolo siri mar dalano te to kata mana piny ka kedak kinyomo dhako magolo sichi oko nyaki gole oko to mogik agone His Excellency the president Ruto kuom donjo weche mag jo-kanisa ma jo-kanisa mondo ochulo suri onge kaka kan sirikal lamo Nyasaye kendo lamo Nyasaye through kanisa kata sirikal ugni supervise Nyasaye mano ok nyal lagone His Excellency the president kamano kuom donjo wach mar suri mar kanisa erokamano. Lunga eri konya Gwaya an kagolo pacha ero ma governors ok konyowa kaka wan jopiny
gi struggle gi dio gine otende madongo dongo gi katho pesa madongo dongo mano konjo piny nigi bedo gi loso go weche gi makare to ok nyal weche ma konjo piny pa gino ana wacho ni gino rulo oko Council of Governors no mar ariyo mar Gachagua winjore mondo gol oko nikech ka en vice president ma Kenya monego bed ni ok gagoge nikech kaka nyo wuoyo mbele jopiny en chalo ngama gagoge ni sirikal en kambi maji man gi shareholders nyiso ni kare Kenya kaka ni en kampuni nyo dhiero ahinya machiegni biparo ni duol mar governors mong'ere kaka Council of Governors miyiero ga mondo mi okony japiny tije en ang'o to bose konyo japiny nyaka ne yiere chagi nyingi king'iyo kamera nyinga iluongo ni Juliana Tino Tieno an jawala ma Katito ka kwado wuoye wach governors go an aneno ni an wach maduong' madwa wuoye ka en wach thicho oko Gachagua ni gi mar duol mar governors kiparo ka bende konyo jopiny duol mar governors ni an ok ane konyo jopiny ok ane gimo konyo go jopiny nikech wan kaka mine matimo ohala wasiko gi sida mingi ma kata gibed ni gitimo gigo nini buche gigo to wan ok ane kuma konyruok wuoke koro ka wuoye wach Gachagua to Gachagua ta aneno ni an kaka gi pacha aneno ni kane giwuok to giwuok gite nikech seche ma gari ichako ni manyien mi jotich manyien to nego bed ni iyiero ji chako tich manchielo ji donjo te ok ni golo conductor tiwe driver nikech sama ne gidonjo ka gintiere gite kendo ne gipuoyonwa kaka giber giduto ere kaka koro kogike kore to ng'at achiel rach to ng'at achiel ber ero kamano ng'ama sielo mana mapiyo duol mar governors tijgi gin ang'o to biparo ni gikonyo jopiny an gi nyinga Josephat Bonke Bunde an ja boda Katito ka gi nyinga en Bonke Bunde an ja boda ma Katito ka duol mar governors pok na winjo gima gitimo kata project ma gise launch pok na winjo akia kata chair mar Council of Governors na winjo man ni oyiere ta ok ang'eyo ni ang'o tijgi maduong' en ang'o mano kende Okay, an giluonga Fred Otieno mong'ere ni wuod Nyakindu aja boda ei Katito ka awacho wach mar governors ma ukelo no odiochieng' ma kawuono governors onge gima timonwa kata achiel kendo gima gitimonwa onge omiyo kargi kanyo to nego ketho oko kadonje weche mag Gachagua aneno ni onego gol gite nikech kaka iwinjo yawo osewuoyo jogi noyier gi tiket achiel kendo noyier gi gimoro achiel ere kaka wagolo achiel tachiel dong' omiyo agombo ne jopiny kata jo Kenya wachak process mar kaka wagolo Beruto mondo dhi dala kamano machiegni atieko kodi pimna ni nitiere duol mar governors obende ong'ere gi dho kizungu ni Council of Governors en riwruok mar governors kowuok e counties mopogore biparo ni duol no konyo jopiny koso tijgi owinjo bed ni en ang'o chagi nyingi an ka yan Ben Takinyi an ka wuoyo kanyo to kanene gima jogo konywago nikech gisani kata ana hoka ma gima loko kendo mapuonyo go nyithindo kendo be machamo to kanene kata gima gikonywago nikech osuru mwagolo kaeri gidwa ni ka gineni igolo osuru to osuru no ero gima gikonywago onge nikech be koro kwanano mos wayudo ka koro example koro Gachagua no kinono kembe mane en godo mang'eny mwandu ma en godo mago no osuru meko magolo kaeri ema gi faidika to watu wajiteseka kama na nyatieko kodi wawa magni kamera okay malili anatieno chinya kach Gachagua biparo ni duol mar governors konyo jopiny to tijgi owinjo bed ang'o gikonyo jopiny ahinya nikech corruption ni malo seriously most of the resources funds gine magi enjoy lakini japiny kaka an bibi mwana biashara wainyore kabisa wa hustle from morning to evening iyudo ka gimiyudo malong'o onge nyathi kwamoga e dhot nyathi ok dhi school to gin gi enjoy malo kotecha ka nitiere yo moro ma ginyalo loso ma jopiny bende winje mit devolution mane baba okelo to giteme gini baba fight ne for years to konywa erokamano Gachagua odhi dala kabisa osiko nwagi kia Mount Kenya manade milima aende nyumbani kabisa
Erokamano ginyinga lungani eleke atiang kata wage joy. Ada boda marait katito. An duol mar governors no ano kane gima gikonyo kabisa nikech mokuongo wan governor nyanyang nyongo. To kata kaka wan boda waonge kata sed mwabete kai. Chiengowa gik ma ikonyowa gonge mara ni osuri choko kuonde gi ywego chiro kendo ler ndechni kende gala koro governors go gin gidhi dala mondo yie duol machielo manya konyo ji onge gima gikonyo kabisa. Koro Gachagua an gima nyawacho kuom Gachagua no chaji ahinya. Koro sani be onyalo wuoro ni koro embo bedo raia kaka jomoko. Embe koro timne kaka notimne ji. Inya paro kane ogora ila to go uru. Ogora ila to go uru. Koro sani wan e morwa kabisa kendo wa celebrate kabisa. Erokamano. Kamano tieko kodi. An kaka Kasera awacho achiel. Duol mar Gavanas to ber nandi. Kendo ber ndi. To jotelo ma wantiere muritowa emok konywa. A support wach mar dhi dala mar Gachagua. Giduto winjo gidhi te. Gachagua to gidhi te sirikal no te. Erokamano ahinya. Mana kamano Cleophas mago e moko kuom paro miwinjo kowuok kuom jopiny makatito ka thothgi giwacho ni duol mar Gavanas kata ka nitiere to onge gino ma bende ochwalo ne jopiny e yor dongruok ka gikwayo ni kadponi duol no winjo beni bedo to winjo beni ging'e ni japiny ma piny kaendi yudo konyruok emomiyo no oyiergi mondo mi loch gwenge okel konyruok machiegni gi jopiny. Kotenore gi mano winjo ka bende gigolo paro mopogore motenore kod thicho oko e apis wach mar jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua. Ka kamano kionge penjo moro amora taduoko ni e studio mondo idhi nyime kod twak ma wan go kotenore kod tij governors kata duol mar governors wabedo ong'ere gi dho ngere ni Council of Governors kata COG. Cleophas an kuomi. Agonero kamana nyamele sita dhiambo jodak makatito lero yo makare wacho ni gimulo mana governors matin to thoth gi wacho mana ni Gachagua odhi dala. Erokamano kuom paro dongi dakika achiel kendo romo saa 4 nyaka romo jonga kawyo masani welo pod antie go studio karaka ka duogo wamedo nono gik ma jopiny wacho gi gik mantiere karaka kotenore kod ting kata tich mano mar jokanyo makoro yier manyien e komiti mopogore mago maga tenda duol mar governors kata Council of Governors mapacho kamono mabedo ne kod ng'eyo ni gigi ere kaka onego bed ni giridore magi chop ne jopiny e kor gwenge ma opogore. Akawyo masani ka duogo twak dhi nyime kik idhi mabor. Soka tuliambia ulihisi aje? Mara ya kwanza sikuamini. Huyo mama akarudi tena akanipigia mara ya pili. Akanitumia directions. Yes. Ndio nikaona kuna kaukweli. Umefikiria matumizi ya pesa Mumbwa? Unapanga kufanya nini? Kuanza biashara. Hii atuambiagi watu nini iko ndani, hii ni wewe tu ndo unajua. Ramogi. Regulation occurred through gimiluongo ni public participation. Beikori mar donjo matut e weche madongo e Uganda wa. Ribadhi ma wuke NTSN ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulongi majopiny. Sama gigowa gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kande. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gigi waduto te. Ok diango wachnya every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek, saa 3 otieno, mana e Ramogi TV. Dial *811*709# to get the old rugged cross as your skiza tune. Wakelo ni chenro mar ohala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Ohand kinyosi nigi pesa kitimo
gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mineni gigo chopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kalure gi kaka nachako gi kuma achope, ohala ni en ohala maber. Nyaka jotelo molony e timo ohala. Akwanyo jodala wate odogi ohala. Ne pek mane gikalie. Pod waonge uhuru mar ohala. Loch mane giyudo. Kod kinda mane gitimo e manyo gik mabeyo beyo. Ka jaohala ok inyal chako project ka ionge gi market. Tudri gi Cleophas Oluoch e ohala gi mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen, chakre saa 1:45 otieno. Time ya kupaka rangi imefika. Citizen Duka, the home of discounts, inakuletea ofa poa ya rangi za Crown kutoka Mudhokinjo. Crown Vinyl Silk lita 20 na Crown Vinyl Matte Luxury lita 4. Ukinunua kifurushi hiki kwenye Citizen Duka kwa 14,900, just imagine una save 1,250 shillings. Bonyeza tu *487*5# na ulipie saa hii kabla bidhaa hazijaisha. Ukilipa utapata SMS ya kuconfirm, halafu uchukue package yako kwenye Citizen Duka counter katika duka la Mudhokinjo karibu nawe. Citizen Duka, home of discount. Machiegni kendo nyako Ramogi jwang'e mor mara ni pod ikete kar kae. Chenro en mara mbaka oromo warango yiero e duol mano mara Gavanas. Wawinjo kaka jopiny oloso mana kama wantiere kar kae. Steve, mana iwacho ni en organic voice. Kata duond japiny kama ntiere ground kacha. Iwacho ni jarup jatend piny Kenya wacho ni wacho kendo mokalo winjo ga ground. Ma gima ground wacho. Iwinjo ka sani ni chal mar wach en ma gilose golo gachagua PC gilose weche mag Gavanas. Tanyo walangane kar Gavanas kar kae. Jopiny pok oyudo thuolo mar ng'eyo tij jogi. Ni bende gavana mochung' ne migao kata komiti mar thieth nyalo dhi e kaunti ma Kisumu malos makata jopiny bende winjo ni gimoro matimore to kanyo bende nitiere jatend migao mochung' ne weche mag thieth e kind komitis mamoko mantiere. Bende ni gimoro mochuno nyaka japiny ong'e tiji koso mana ma gavana semo ng'e ni tiji gi dhi mbele. Adiera mantie ni Council of Governors luongo bedo mana mentioned e katiba, lakini roles mar Council of Governors onge pend chik. Koro onge sama gibro kata bedo accounted gi offices ma gi hold go. Committees ng'eny dhi 20 gi gimoro. To committees gite gisega bedo e kinde duto. Gima gitimo ahinya kaka duol mar Governors ni kantie chandruok wach kata mar weche mag kwe security to gin gi chairman mar committee mochung' weche kwe emonego bedni lal record national government eka gikel gimoro kata giket ka gitudo weche kwe. Tabro yie gi jopiny ni tije committees gi ok ginyal neno gi ahinya nikech ing'eni inyalo neno tije committees gi kaponi gigurore motegno kata gur gi e pend chik ma piny ka. To kata sani Governors agenda margi maduong' nyaka kawuono gidwaro ni mondo sogi mondo gibed otegno e chik. Pok gibedo mogurore e chik. Koro onge gima japiny nyalo neno kata japiny nyalo penjogi. Kaka sani pod en club. Ochalo club ma ipoga ji sakajo mi human resource chilo yako mi foreign and something legal and constitutional affairs. Koro kunyo legal and constitutional affairs gigi tena kaka na pimoni kidhi e parliament tibido the same, kidhi e senate tibido the same. Koro gina gik ma inwa ma okinyala account nikech kata kochopo ni dwa ng'iyo gima county timo county kwacho ni legal and foreign affairs kaponi for example Migori County, at what point ma japiny dwa rado gi weche mag chike e county level. Koro gima duong' en ni gigi koket gi maber ma gibedo spelled out the roles kaka gibet committee go kaka bet ng'ama bet kanye ng'ama ochung' ne kanye kaka giriwre gi sirkal maduong' to mano biro neno. To gisani japiny ni kare ka wacho ni ok ging'eyo
gik ma jogi timo kata duolno ochung'ne, mano anyalo yie kodgi. Ng'ama ging'eyo ma ng'eni jopiny thoro ng'eyo piyo en chairman mar council no, nikech ene ma ginene mbele sakasa kotemo dhiro kata dhiro sirikal mondo okel omenda e counties seche mantiere e counties. Yes. Erokamano ahinya. Osido minyamedo kamede kanyo aparo ni nitiere gigo ma samoro duol mar jotend counties pok otimo maber, and one of those en outreach manyiso ni tudruok gi jopiny e yo ma kaka gitiyo. To samoro nitiere challenges kata shida mabende gintiere godo, ma one of it could be funding, kaka ginyalo timo weche machalo kamano. Ting'eni kaka nawacho en ni committee no bende tiyo gi stakeholders mamoko. To ng'enyne waneno ka stakeholders gi be samoro nigi rem e yo ma gitudore gi jopiny. Kwa mfano king'iyo kata mana ma wacho mar weche mag health, to king'iyo weche mag thieth, piny kacha nitiere jogo matiyo osiptandewa, daktache, nurses and others, to bende nitiere jogo matiyo gi jothieth like sponsors of these facilities, obed kata mana mag jo faith-based organizations. To king'iyo tudruok mar japiny gi jogi, kanyo nitiere gap madware ni mondo Council of Governors ochak take advantage of. Kaginyalo timo kata mana conversations mag mass media, gitim X-charts, gibed proper awareness mar kaka gitiyo. Ang'e ni ng'enyne japiny samoro neno mana gimiluongo ni devolution conference. Nikech ng'enyne waneno ka kanyo e kama koro governors kata committees gibende teko gi kata oteku matin ma ginyalo bedo godo koro neno kaluwore gi mbiu ma planning of the devolution conference nitiere godo. Kata kidhi e counties ma host devolution conference, ino ka piche ma governors okete bath ndara koni gi kocha, kendo everywhere nitiere jogo ma wacho weche mag devolution conference. But wang'e ni devolution conference nitiere ga gi gimiluongo ni resolutions, kaka koro gise TWAK ma gise winjre. To rem mar duol mar jo council ni bende of governors ni bende is in the implementation of resolutions mosetimgi. Ka koro osesomgi kacha mowach ni kamati machalo kama kata committee mar gini ema dhi take leadership e gine gi, to kwane ka within the implementation framework mar devolution conferences gi mosebetie iluwo gi committees ki. Kwa mfano Teacher Beach, jo Council of Governors oluongo jogo manitiere youth and sector mar youth, mine and persons with disability, mar mondo wadhi wang'e ni to kane jo Uasin Gishu resolutions machalo nadi manene owachi, to iri kaka wanyalo hakikisha ni otimgi. To ng'enyne kidhi e buche gi okine kaka tamana chairman mar Council of Governors ja governor cha take time mar mondo bed gi stakeholders machalo kamagi. To nikech konyalo take time mare as opposed to oro director kata oro jalup director kata jalno motelo ne committee no e office mar jo Council of Governors, ka chairman mar committee no nyalo kawo thuolo ni mobed gi stakeholders gi mowinj kaka giloso, nyalo miye opportunity mar mondo kata koyudo thuolo kata mana mar pressure, to jopiny nyalo ng'eyo gima gitimo kendo kaka oripo bed ni gitudore gi jopiny. To mogik kamede gima osiepa Steve wacho en ni the legal mechanism mar Council of Governors to nyaka sani onge. To king'iyo kaka ne grounding mar Council of Governors obetie, especially from Intergovernmental Relations and Intergovernmental Relations Act, to governor mokwongo, jatelo mar duol mar governors mokwongo maniluongo ni Mheshimiwa Isaac Ruto, ineno ka ng'enyne ne en firefighting, manyiso ni foundation manobedo laid maber mar serikacho ma kor gwenge against government mane nitiere e sechego, particularly kane wasego kura mane chalo ka gima serikal mokwongo ok ne support devolution. Den nitiere need mar mondo lweny no obedie. To sama ne lweny no gi gorruok no dhi mbele, ok ne giparo ni seche gi koro wa take advantage of the opportunity mondo waket chik. Omiyo one of the reasons kata ma paro ni ne giluongo Chief Justice as a chief guest en mechanisms mar registering the Council of Governors. Tingeni nitiere process ma gini oripo bed ni luwo. King'iyo serikal masani to waonge gimiluongo ni Ministry of Devolution. To Council of Governors eno deal particularly with county governments. Moripo bed ni Ministry of Devolution no
koro chiegni kodi kato bedo ni jatelo masani koro face impeachment milongo ni Rigathi Gachagua en jatelo mar jatelo mar Kenya to en ma weche mag devolution gi nokete office through the executive order to en ye principal secretary bende kacha Madam Teresia Ambaika moripo bed ni Council of Governors koro tiyo godo machiegni nikech kachop kama koro chik idhi ket mago president goeko keni koro wanyalo register Council of Governors en gima will require a lot of lobbying, advocacy and also winjruok among those institutions ma are concerned to mago gin gik ma committee particularly mochung ne gi Mheshimiwa Ochilo Ayako miluongo ni Legal, Constitutional Affairs and Intergovernmental Relations Committee nyalo konyo e Council of Governors so sama gitimo kamano to bende gichwalo nyaka paro mar japiny kendo dwaro mar japiny bende giketo machiegni mondo gi understand ni to kamati magin godo mang'eny gi tijgi ere especially kaluwore gi gigo ma japiny dwaro to ka governors mantiere ka gimo milemo gi Osido ema samoro kata county magi chenro mopogore gi ok ti kata ok winji gi japiny obedo mayot machal nade mondo mi wach ni kuom ranyisi governor momi thuolo mondo mi orang weche mag jotich kata human resource ok ti e county mare morang ni weche mag security aluora ma intiere kacha ma winjo ka ntiere jonjore masiko monjo ji kuonde go onge gimora mora mosiket kacha malongo kata lai malongo monego bed ni luwo japiny pod nyabedo gi yie ni ng'ama kamano chwal weche go e lokuku mar duol mar governors leo mane kama shida maduong' nitie nikech king'iyo performance matrix mar governor momi tijno gi county ma intiere gi expectation mar japiny to gik moko adek gi ok winjre nikech for example miluongo go human resource and labor Mheshimiwa Nairobi County Sakaja to king'iyo trajectory mar Mheshimiwa Sakaja kane en nominated MP to nene okelo bill moro e bunge kacha mar labor particularly weche mang'iyo kaka koro kijande madhi abroad weche mag vijande ni wan gi gimilongo ni National Employment Authority mano ket particularly nikech bill mane Mheshimiwa Sakaja ochwalono tangi kamano nikech ndalogo ne watiyo gi migepe mang'eny mag yudhe we were looking for a friendly face koro ng'eni en samo kwayo kom to e CV mare owacho ni magi e gik ma asetim omiyo en giming'iyo based on kaka I present yourself kidhi kaka mar security and foreign relations momi Mheshimiwa Meja Godhana ma en osiep Steve Kite en nyako osiep na bende en adier ni Tana River wan gi issues mang'eny mag violent extremism kendo radicalization mag vijande weche manjore ni malo kabisa but Council of Governors poko ka thuolo malongo mar mondo gipar ni beyond miyo jatelo kata governor no mondo bed jakom mar kamatino ere kaka wanyalo konyre kodgi and also the national government because most of these things some of them are also not devolved kaka security koro to nitiere mechanisms makata doho osewacho it is important mondo intergovernmental relations obedie TWAK moro between sirikal mamalo kod sirikanjewa mapiny to okwane kaduol mar jotendwa mag counties gi take opportunity e weche machalo kamano nikech for example ka ebedni kata mana weche mag radicalization and violent extremism kamati mar governors ni kaka en no odhi Tana River ingeni bro konyo jopiny mondo gi understand gima gini timo mana kaka kamati mar Senate ingeni samoro giwuok Nairobi ka gidhi kata mana Tana River kata gidhi Turkana gidhi winjre gi jopiny gibete hall gitwak gi jopiny mano mechanism can is a good practice ma committees mag Council of Governors can adopt mondo gibende gi chak tudre gi jopiny mondo jopiny owinj gik ma understand gik moripo bed ne gitim erokamano ahinya Steve Governor mari mabende osebedo kanyo e thuolo mar tamare ka ntiere kanyo kotelo ne committee ni mano mar security sani ntiere lokruok kanyo bende jal mokel gar kanyo Benjamin Cheboy men governor ma Baringo bende kala chiedo nadegi kama gintie deponi en gimoro ma okete by design kosen strategic minya bedo kiwacho ni kae aluora ma ntiere rochni magarita kwe waketin kaka jakom mar committee nikech ikale midhiero machalo kama
dwanya neno lokruok mar paro koso mage jok mong'eyo gik matimore ground emi iketo gi kama chalo kama. Abro dwoki chien matin. Ni yiero mar Council of Governors kodhi e weche mag committees go. Adier en gimoro mwanyaluongo ni shambolic. Inyalo wuok ot kok ing'eyo kom midhi duogogo. Kendo onge ng'ama e committees gi idhi adhiya yiero to ka wuok chatino osemii ni nichung' ne wechegi. To onge kendo further structure minyalo kendo ichaki move in idonga donga kanyo ceremoniously ni in chairman mar committee for security kata chairman of security of human resource and the rest. Koro chandruok mapod nitie sirikal kaka weche mag security or insecurity pod national government ema dhiye. Nikech kata king'iyo structure mar committees go ing'eni weche mag security for example momi ng'ato kaka ja committee mar governance. County governments ok handle matters security. Nikech kata comment moko nitie minyalo wacho kaka chairman mar committee mar Council of Governors. Mabende sirikal nyalo chako duogo iri penji ni mato ne wacho nang'o. Kamoro kaka koro for example luongo kama Tana River. Tana River en kama volatile. En kama wach matin kama nyalo moko mach. Koro pod nitiere gap mana miwacho cha. Jogi nyaka chieng' ma gidonje e chik, gibed gi chik mag guide gi. Then kanyo mobro chako winjo ni gitimo ang'o, especially in those committees. Mar ariyo, japiny ok nyal understand gi, mana kaka osiepna nowacho. Japiny ok nyal understand gi nikech kata onge duol midwaro mar japiny mondo contribute kata yiero mag committees go. Timore mang'eny, jogo manodhi for yiero mar chairman, jomoko duogi committees manok gidwaro. Anyalo mi for example, Wavinya Ndeti, Governor Machakos, ne dwaro vice chair mar Duol, mar Council of Governors. To no duogo komiye committee chair mar trade. Ineno. Koro ka ini wuok e ot ni in mae gimi, kapo ni en gima nitie seriousness, onego beni ichiwo dwaro mari kalure gi lony mari kendo gi lony gi experience mari midwaro kata kuondego. To macha idhi yudo ka ini chopo to semi chairman mar committee chair mar agriculture. Samoro agriculture ini wuok Wajia. Iwinjo? Wajia ok wanyalo wacho ni gitimo agriculture mang'eny kata Garissa, agriculture Garissa ok winjre. Koro nyaka chieng' ma weche mag governors gi obed anchored properly in the constitution, ma gibed gi framework mag guide gi kaka gitiyo, kaka gi partner gi jomage kamano, then we will hear them. Mane paro mantie kar kanyo wacho ni nyawuok idhi edwar nyakoro moge jwang' kiting'o guogi gi moko duto te tia edwar ka iting'o gwene miyudo apoyo ni dhi manyo oringo wei kendo lal. Wayuda ne ote madonyo kar kanyo koro mojang kuom jogo mabende nitiere kodwa kachiel wasomane ote ma osebedo kanyo ketnwa e mbui moro mara Facebook on mano mar SMS. Nitie mag SMS line menarede ka ochelo nwacho ni oyawre Cleophas nyaka wayiere wacho nyaka wayiere ni kendo wabe ma SMS akaw mara Immaculate Nyar Sudan wacho ni Cleo yawre ora nyamusna welo ani yiero mar duol mar governors akia kaka itimega. Wacho ni enipo mana ni oyier ng'ane kaka jatend governors pok ne olande. Wacho ni penj na welo ni en ang'o ma ing'iyoga ka iyierogi. Mano penjo mangiwa mantiere kar kanyo. Erokamano Immaculate Nyar Sudan. Ruth Nyathi Ochieng' wacho kama: anto amor gi yiero e duol kawane oteno maduong' matin manyalo yudo kar kae. Wacho mano ote mar Ruth Nyathi Ochieng'. Anto amorga gi yiero e duol mar governors kaka itimoga. Ma e yiero achiel e thur kae ma itimoga maonge koko gi deo wang' gi dramas makagika. Cleo penj na penjogi. Mokwongo, jatelo moyierga gi konyoga jopiny e yo mane? Mar ariyo, to irango nyaka tribe ma ng'ato wuoke ga koso?
mar adek nikech osach jatend Gavanas no imiyo ga osara mabup pesa no wuok ga e counties kose national government to mogik pesa mitayo go yiero no wuok ga e sirkal mamalo kose mawuok e counties aluo TWAK umoja. Erokamano ahinya Ruth Nyathi Ochieng. Injinia Lazaro Kanyambogo wacho ni telo mar Council of Governors ber mondo okete gi marotate across the nation. Telo dwaro ng'ama osebedo machua mokalo higa mar petty jealousy. Wacho ni sani tamruok tiyo sani tamruok tiyo kaka jopiny dwaro omiyo koro Gachagua tabu. Tich e public office nyaka koro dwaro ng'ama ong'eyo mix dwach jopiny kod dwache binafsi. Mano binafsi. Jopiny gin joma riek ahinya, owacho kamano mana ni Lazaro Kanyambok Jamabide Kanyada East. Erokamano ahinya. Nitie ote machielo kae ma wayudi mana somo mar SMS kar kae ma wacho ni oyawre, wacho ni nyaka wayiere, wacho ni kikendo weche mopogore opogore, wacho ni magolo dugi koro mano bende nyaka riembi. Walose Gavanas odhi machielo ni machielo biro kaka somo mikanyo wacho ni is Council of Governors constitutional? How is it helping Monanchi? Or they just enjoying allowances in any meeting they hold? Penyo mangima mantiere kar kanyo. Aya ng'ado penjo ni Senate chako sadi kochako ikete mar Ramogi TV kar kamba koromo kang makoni buche Gachagua. Machielo bende ntiere kar kama wacho ni Ramogi TV Governor Kawira bedo impeached kendo do duoke. Mano wacho kar kae ni ang'o matimore kinde gi duto mamoko bende medore. Olose kuku mar Gavanas bende tie kanyo duol no. Erokamano ahinya itude gi mar Gachagua ang'o negi mathoth mapod onjo kar kae nyakwa Ramogi Jwang. Iwinjo mano mane pach jopiny mana kama wantiere Osido. Ting'eni mago gik ma feedback mabeyo moripo bet ni koro jogo manie Council of Governors winjo gik ma wawacho gi kendo kaka jopiny loso. Kech gima wawacho motegno en ni ere kaka japiny nyalo tudre gi Council of Governors. Mar ariyo en ni to bende en e chik moramora ma omigi thuolo. To wasewacho ka ni king'iyo Intergovernmental Relations Act ma nolos higa mar 2012 to miyo governance mechanism ma oripo bed ni gitudre godo kind sirikal mamalo kod sirikache wa mag kor gwenge 47 gi. But in terms of chik mosiro kaka Council of Governors tiyo to mano to onge. To emomiyo kwa mfano neno ka gin among themselves gintiere gi agreement magiseloso as a memorandum ni every 1 year higa ka higa wadhi timo yiero. To that the modality mar yiero ma wadhi timo odhi bedo based on consensus. Ta yie gi gima Ruth Nyathi Ochieng owacho ni adieri en samoro e kura achiel migo e Kenya kae ma ok wane ka nitiere gi tulo motegno. To mana nikech samoro winjruok ma governors bedo godo ok ni tulo bende samoro onge. Ng'e ni waseneno kaka kwa mfano ni female governors no walk out. Kech kane wadonje hall to ne gintie to bang'e ka koro ji osewuok midhi tim state of devolution address ae to giyalo jogo ma oyombo to waneno ka koro giwuok oko ka gidhi to gipere ni to kara wan to marwa en ang'ono kae. Omiyo mago gik madware ni mondo iketo chik ma kata kaka waseneno e committee moyier ni out of 21 people en mana governor mamiyo achiel ma en moa Machakos cha. Dware ni mondo gibende gibedo gi constitutional threshold kaka mar 2/3 ni kata mana executive kacha okoripo bed ni chairman en ng'ama male to deputy chair bende kata vice chair en male. Oripo bed ni kaka itime Supreme Court ni ka wantiere gi chief justice ma female to deputy CJ bedo male. Kata ka wan gi kaka itime e other offices ma okoro ka gin gi chik motegno ma miyo gi thuolo mar mondo obed registered. To mago gik ma are some of the things ma jopiny wacho ni dware ni mondo giket mondo otimre maber. Erokamano ahinya. Weche mag jenda ang' aduogo ka mondo miwanoneno matut ni kwan ni ga kanyo ne jod bura bende osewuok oko mar wacho ni duol mar Gavanas mana miya achiel kende kuom chuo 20 en ang'o matimore kar ka. Inyo ne paro ka wuok e kaunti ma Migori ni to jopiny wacho nade kachiel kora gi ma Juma oikonwa kaje kaunti ma Migori kapok wakawo ywewa mar ariyo chero ni mano mara
mbaka oromo. Juma oyawre Migori uchiyo yo machal nade. Kawan waloso kae telo ma Gavanas mopogore opogore tainya mano mar kuku e duol mar tend Gavanas kata Council of Governors. Governor mauru ma Migori Ochila yako oyudo lemo ma en lemo mar bedo jakom komiti mochung'ne wechego mag chike kod mago bende mag katiba kod tudruok e sirkende mopogore opogore ka en komiti machalo kamano. Jopiny wacho nade ewi duol machalo kama kod yiero magi? Erokamano Cleophas, county ma Migori wachiwo makare ka bende okinyi ma kawuono wantiere kalap mar posta kama bende wantie kod jopiny kinyano gi machiegni kae. Thothgi degom mar wuoyo wach mar thich oko jalup jatend piny Kenya. Kata mano kuongo da chako kod wach mar Council of Governors ka bende koro pok wamiyo gi thuolo mar golo pachgi matin ka otende kod chenrono mar thich oko jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua. Achiel kachiel kachako adwa nachak kodi kiduogo gi bathe koni adani king'iyo kachacha mokwongo adwa ni chakna gi nyingi. Wan gi duol mar Council of Governors mokwongo. Duol ni in owuon kaka japiny bende ing'e tij duol ni to tich motimo ni be ineno kokonyi kaka japiny be nitie lokruok mokelo? Ok waseneno lokruok ma duol mar Council of Governors kelo nikech chal ka gima gibedo bribed malo kucho chonde ok giwach koseyiere ok giwach gima oningo bed ni dhi e counties nikech oningo bed ni gitetea to ging'iyo nyaka ni rasilimali mar jopiny be odok e county adieri kaka nondike to gin ok giwach mano chal ka gima gicha gibedo bribed giwuoya mose wachno makata mana ng'at mama manogol miluongo ni Anne Waiguru ok waseneno ber mokelo e gino. Koro miyo ok dang' awachi lakini nikech nosekete ne post weg nyam pesa jopiny. Awinjo kwache ne ncho awinjo ka Council of Governors e omenda mimiyo counties nche no ka gibedo kod bura kod jod bura gisebedo ka gitemo mondo omenda obi e county sami wacho nok giti to aneno ka samoro gisebedo kod bura omenda mikele county mondo medre ang'o mineno ne ok giti gisebedo kod bura matimo ma kata Migori kora dwa wacho example Migori Ochilo kaka governor ma Migori ywak ni pesa onge adira kanyo cha Mbadi odhi ma wawinjo kidayo dhoge owacho ni sijui pesa go pod nitiere treasury ke otimore nade gin weche moko mang'eny jogi onge gima gitetea mar pesa mabiro piny ka jogi nyamo pesa malo onge pesa mabiro ka. Katiko kodi ang'o ma didwar ni mondo kako nego ket duol ni mondo bed motegno ang'o gidi ma in kaka japiny ma kotimo ni tibro ni duol ni koro chopo dwaro momiyo kete kanyo? Ng'ato oningo bed ni tiyo tichne ka ok omiya soya mondo ng'i maber kabisa ni pesa oningo bed ni biro e counties ma ok oningo bed ni oegemea jok moko nitiere ma pes madhi gwengegi gidwa ni mondo dhi to madhi kuonde mamoko manyiso ni koro gichal ka gima gidhulumu jopiny ok gitim gik manomiyo yiergi kanyo. Katiko kodi no aneno kanye od burogo kura magi kidieny mokwongo ne githich oko jalup jatend piny Kenya onego bed ni kes ni Senate bang'e in kaka japiny kamwa chopeni okang' mano ka ok jo burani wadhi e Senate bende pachi en mane kama chope wach Nagone erokamano ne wabunge te manogoyo kura mar mondo Rigathi Gachagua owuog oko nikech ochalo nduma kuwili tiende ni ochalo rarangri man gi wiye koni gi koni kodhi koni owacho ma kodhi koni owacho ma to ochalo be jadieri to en jakuo to pesa bende giwacho ni tin at the same time Rigathi ni wacho ni pesa onge to milion mieche bende otimo godo renovation office pesa go kuma noae bende wakia ndalo mathis ni Rigathi Gachagua billionaire. Koro waneno ni ng'atni en jakuo to ochalo kagima koro dhulumu jok manoyiere koro en odhi adhiya kabisa jo Senate be odhi ogole. Erokamano akawo pach ng'ama chielo chori machiegni ada king'iyo kachacha ni neno kang' mane jod bura okawo chori matino kama manyo okawo mar thich oko jalup jatend piny Kenya in kipachi kamwa gikeni be neno ka wan e yo makare be gole oko e okang' mokwongo no in kaka japiny e siro tang'o misire in owuon? Erokamano gi nyinge iluonga ni Lishokecho Okelo awuod Suna Migori an kagolo pacha e wach bunge manyoro kaka nyanene gino nyotimore maber to kanotimore Kenya wan kaka wajo matindo marimbo boda gi tije matindo tindo mag jua kali wan wasewinyore kabisa nikech wan mamunde wanyuol to weche mag safety chandowa gi NSSF chandowa kabisa gigi osebedonwa tulo ka gi kacha ma pesa onge ma japiny konyre go koro awan ka jogi dhi dala Gachagua no winjo bende gidhi dala gi Mr. President Mr. William Ruto office no to kacha kagolo pacha kuom Senate ma kawuono dhi kalo wachno kata gi wuoye wachno kaber gi impeach Gachagua plus president nikech
ok wane maber e Kenya ka. Wan joma tindo wahinyore kabisa. To sirikal kani lose noserwa kaka jo bodaboda kendo ne wan bange magi wacho ni gidhi timo na ABCD sigo nyaka today hatujaziona. Kwa hivyo Ruto aenda nyumbani na makamu wako. Waka kama machuok kwa chigni the break mapio pio ginyingi okang mathijo gichaga oko mano pio like seconds predict. Nyinga iluonga Dennis Ouma an kaka ja piny ma Migori. Wach mar golo Gachagua e office kaka deputy president. Ato to kipacha na neno ni kano dhi to ne giningo gidhi gi president nikech okinya wacho ni jatendi rach ni jatendi ber to ng'at maluwo bang'e rach. Koro an naneno ni golo Gachagua to sawa nikech ne en jatelo mane okong'iyo jo Kenya te gige ne duto te nodwano mondo dhi milima Kenya. Mak mana e golo Gachagua ka wach ni omiyo jo Kenya mariek itgo yawre ofwenyo ni ng'ato kaka an aneno ni nitiere mwandu moro me gilaro ka gi president. Emomiyo samoro kata president omako wach Gachagua ni nikech ndalo mathin ni ka wach no Gachagua ne liet wawinjo ni president dwa uso Adani kidwa usi president osedhi omo ndeke auchiel modwa timo godo partner gi jo Adani gi. Koro waneno ni dhi mar Gachagua to ber lakini kata president no ningo gidhi godo. Erokamano kuom pachi mana machuok ichao gi nyingi golo Gachagua oko. An gi nyingi luongo ni Clinton Otieno. An golo Gachagua ok ayiego. Gimomiyo ayiego nyocha wamiye bol nogo to go nus pap. Jatugo koseketi ni tugi go bol nu pap te weketo ni go nus pap. Erokamano watie kodi jomodo wadhi miyo thuolo. Iluonga ni Saitoti Jabuya an jadak ma Migori ka jago ombulu ma Kenya. An asiro techo Gachagua oko mar office 100%, 100%. Gimomiyo asiro en niya Gachagua ne wacho ni Kenya en kambi ma jok mane ok ogo ombulu ka wan gi ni ok onego bed ni wayudo maendeleo. Mano miyo asiro gino. Mar ariyo aneno ni ticho Gachagua oko ber nikech Gachagua nosiko wero mana milima to wiye wil ni Migori ka be wan gi milimbe en oneno mana milima achiel to Migori ka wan gi milima kata Roso ka nigi milima nyaka Kogejo wan nyaka gi milima miluongo ni God Kweru. Erokamano gino nitie pachi mathoth bende dwa golo pachi pod obiro kata kamano wadhi e break matin ka bende kwa wuok e break to wadhi nyaka e county ma Mombasa kama bende nyawada Joja oko biro mathoth ka otende kod chenro mar secho oko jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua. Runway iko so clear. Mapilots wanaendelea kuhit high multipliers na kujiomosha na shabiki ya Vieta. Victoria Mwangi, I'm a home baker from Buruburu. I played the Aviator and I hit the highest multiplier. So I've tasted the win on Shabiki and I'm definitely going to play some more because now I'm aiming for the millions. Jiomosha na shabiki ya Vieta. Hit the highest multiplier. Shinda 50k kila siku na 350k kila wiki. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Ma e chenro makeloni danji maliet. Ma e chenro makeloni weche mamolo seche duto. We are only beating job. Kik od belo bai. Kawuono an kod moral mar mdakel belo kaka winjore. Ma e chenro makeloni duond yawuoto nagi. To wakwayo rowere bende kiyudo matin kik icham te. Ikungo. Duond mine. Kaja odi miyo nigi pesa malo dichuo. Support. Kod ohala. Gimotimo as a fashion house, we measure in both ladies gi chuo. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiochieng'. Mane Ramogi TV. The festive season is more than a holiday. It's a time for family, joy, laughter, and creating memories that last a lifetime. What are your plans for this festive season? Whether you're dreaming of spending your holiday on white sandy beaches, on safari in the wild, or escaping to international destinations, View Travel has the perfect festive holiday planned for you. With our Lipa Pole Pole payment option, book your dream festive holiday now and pay in flexible installments
installments. Mapema ndio best. Spots are filling up fast. Enjoy 4 days in Mombasa from 53,400 Kenya shillings, 5 days in Zanzibar from $806 US, and 5 days in Cape Town from $1,617 US per person sharing basis. Make your holiday season one to remember. Visit viewtravel.com or call 0703-254-254 and book now. Moma wok yadini en cholesterol free. Onge kode duolo madino legeche mag remo makelo tuoche mag adundo. Little babies are such joy to every home. Na sasa, Citizen Duka, the home of discounts, inakuletea the sweet baby package from Quickmart. Winnie's Total Afya 1 kg, 270 down to 250. Nipnap Baby Diaper Junior size 5, 999 down to 799. Toto Baby Wipes 140 down to 112. Dove Baby Lotion 755 down to 378. Dove Baby Soap 75 grams 225 down to 113. Packing bag 40 shillings. Ukinunua hii package kwa Citizen Duka utalipa only 1,691, meaning utasave 748 shillings. Piga *487*5# na ulipie saizi ka stock bado iko. Ukishalipa utapata confirmation message ya kukwambia you can go to any Citizen Duka counter katika Quickmart supermarket yoyote yenye iko karibu na wewe. Unangoja nini? Sulipie saizi ndio enjoy discount yako ka stock bado iko. Citizen Duka, home of discount. Macheni kidanya koromo gijongen mor marani podikete karkae chenro mar mbakoromo. Yen adhi ane Mombasa ntie ng'anyo mar Jumatatu, joja oko ntie kacha chiel wawinjane kaka chal mar wachen. Joja oko oyawre kendo machiegni mbakoromo. Erokamano ahinya, awinji maber kowuok e kaunti ma Mombasa. Mak mana ni ok en ng'anyo mar Jumatatu, mak mana en ng'anyo mar joriembo mag taxi ka gikwedo wach monj kata nek mar nyawadgi manuok e kaunti ma Mombasa ka endi ma bang'e to noyud ka ringre nodhi owiti. Koro gibago ng'anyo kawuono ka gikone gidwar chwalo ng'ur margi ne piny owacho mondo mi gikwed wach ma kama endi. Sani endi wantiere e lap matononoka, gikone gidwar chake e lap matononoka ka giwuotho nyaka e lap Mama Ngina grounds kuma gidhi chwale ng'ur margi. Antiere gi moko kuom gi ka endi adwa mani ginyiswa ni to ng'ur margi en mane. Suda ka endi chikna chaka gi nyingi tinyisa ni ng'uru en mane. Ani longa ni Juma, an online driver ma Mombasa ka. Gimotimore marach ma waneno e Mombasa ka ng'an security marwa kaza online drivers ni marach kabisa. Nikech nyawadwa ncho neg, to gimomiyo nege en okao online alafu then odhi offline, koro joko odhi ok advantage bugu dhi gi nege. So wakwan government orange wach price mag online drivers. Nikech mage makelonwa shida. Igolo ng'ato White Sands nyaka airport omi 1,000. 1,000 ging'ado commission margi almost 18%, gidwa mondiket mafuta. So gino hinyowa. Koro kawuono wang'anyo nikech nyawadwa nyo negbo wit mane bungu Nairobi. So mane mokasirisha nyaka wang'anyo kawuono. Gin masiche mosebedo katimore kinde ka kinde koso ma en masira mokwongo. Kuom an ka nadonjo online nikech an kod like 3 years online. Mae mokwongo mwaneno marache motimere, but nitie mang'eny matimere. Dereva wuok kod abiria dhi goyo dereva okuchule gikilago timere. Koro government kokodonjo iye to onge gima bro konyowa. Yeah. Tunazungumza na Ramogi TV, labda tueleze tu hisia zenu ni zipi na hasa kama madereva wa taxi. Okay, nyinga an James Oduora. Leo tumekuja hapa kwa sababu tunatafuta haki ya mmoja wetu aliyeuliwa, na pia tunataka hizi apps zikuwe regulated. Unapata ma clients wanaweka ma fake names na ma fake numbers. Tunataka hizi app waangalie upande huo wakati abiria wanajisajili. Kitu ya pili ni kwa ukiangalia bei ambao wanatuwekea sisi katika hizi online apps ni bei hafifu
ndo inatufanya sisi paka tunaenda offline. Inafanya paka tunaambia passenger cancel, kama ni long trip ndo twende offline. Mimi nashangaa mzungu anakuja Kenya, akienda hoteli bei ya Mwafrika na mzungu ni tofauti, lakini ukiangalia bei ya app ya mzungu na Mwafrika zote ziko the same. That is not fair. I think Minister of Transport and also inafaa angalia hiyo. Nikimalizia mimi naomba tu justice for Victoria, haki ipatikane na tuangalie safety ya sisi madereva wa hapa Mombasa. Erokamano yenyewe. Labda tueleze tu, je, unaona kama mikakati imewekwa sambamba ya kuhakikisha kwamba usalama wa madereva sawa taxi ziko? Mikakati haiko sawa. Kwa majina ni Mathias Chipeta kutoka shirika la Haki Afrika, na tuna condemn kuuliwa kwa Victoria. Victoria alikufa akiwa on the line of duty, alikuwa yuko kazini kutafutia familia yake. Na we've seen this trend ya kuua online taxi drivers. So we are calling upon the government sasa waeke mikakati ya kutosha kuhakikisha ya kwamba online taxi drivers, their security is paramount. So kwa sasa tutatafuta haki na tunaandamana siku ya leo ili tupate haki kwa familia ya Victoria. Mana kaki winjo janeno mar Ramogi mago derepe mariembo taxi kagikoni gichwalo ng'ur margi kaluwore gi nek mar nyawadgi manuwuok Mombasa kaendi mabang'e to nodhi yud mana kowit ringre. Gikoni aritagi onego beni iketo kata piny owacho kete okang' mowinjore mar neno ni aritagi irito. Waluwo wachni kendo gikoni giwuok kaendi ka gidwa dhi ng'anyo nyaka alap Mama Ngina mana idho nam feri kochacha, kendo wabro medo luwo wachni mondo winja ni to gikone to ang'o matimore kata ang'o magiwacho. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Justice for Victoria! Erokamano ahinya George Aoko, mano ng'anyo mag jo taxi medore county ma Mombasa. Wawe kanyo mondo mi med luwo chenro machalo kamano nyako Ramogi Jwang' kang'o lose makare mabed kode e weche manyien mago mag migago kage kacha kod mano mago imore kod ang'ichwelo duchingni ma kawuono chieng' tich ang'wen ka wantiere ka e Ramogi TV. Waloko tanga nyako Ramogi Jwang' kendo wawerango mago mag Gavanas odana yudo paro kantiere kar kae kotenore kod golo Gachagua e pis. Nyoro ombulu ne ogo kendo paro ne okaw kuom oganda mathoth. Jod bura bende nochiwo paro mopogore opogore mantiere kar ka. Steve, adani awinj pach kotenore kod thicho Gachagua. Achaga no waloka ng'wech kochopo kaka wane koro kwatie kod dakika modong' ka 10 mondo mi wamule go kar kae. Mano mawi. Erokamano. Gi pacha thicho Gachagua nokotimore e yo maber. Kalure gi kaka ne giluwo chenro margi, kaka wabunge noriembo tijni e yo moro ma aero fair hearing. Nokomi Gachagua thuolo. Seche ariyo miye, but king'iyo mood mar parliament, joka noseketo pachgi magiseketo. Magiwacho kaka giwacho, to giriembo gini ng'wech e yo mane omako dhoga. Nikech wan gi gik mang'eny mwadwaro ni mondo samoro gitere ng'wejno, gimiye attention no, osetamo gimiyo. Ka wacho mapiyo, Banisa constituency, ntie constituency miluongo ni Banisa, onge member of parliament nyaka kawuono nikech IBC pok notimre nade, pok obedo constituted. Joka okobedo represented e yo mora mora. Wabunge okoneno ni joka mago agenda madiyo wiji sani mondo joka bobede represented mano gingi. Weche mag thieth omoko, onge kaka ji ok understand. Weche mag school fees e universities gin weche machendo. Wabunge okomiyo gigi teko kaka gimiyo impeach Gachagua. To gini giketo mo gimiyo Gachagua chalo jaricho moloyo namba 1 monego beni mache ng'ama kidhi to gidhi ite. Okaneno kano mi Gachagua fair treatment, not hearing, fair treatment. Chenro marotimore nyoro. Erokamano ahinya Osido. Lerno ne odiochieng' manyoro. En twak mochako saa 3:30 okinyi to rumo saa 3:30 otieno. Jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua yudo thuolo mare kinde saa 11 gi dakika 7 godhi ka nyaka mochiegni chopo saa 1 mano mar otieno. Gima ntiere kae thuolo mano yudo mar loso. Jod bura ogoyo ombulu mane gigoyo. Action mar jod bura
mar yudo chiemo nyoro kaka ne go ombulu kaka ne gi twak paro mopogore opogore mane gigolo dikete yo machal nade to bende debed ni ne gi stamp authority margi kata wacho ni wane mantiere karka kwan mamalo mowuok karka wane madhi bedo ka wawacho ni Gachagua dhi dala kata odong' karkae koso adier oyudo teko manya wacho koro od bura en independent. Cleoma nopenjo maber gima timre en ni kawang'iyo katiba to bunge notiyo tijgi kaluwore gi gima dware ni mondo gitim e weche mag impeachment mar president kata deputy president manyiso ni achiel kuomgi by article 145 ema chwalo motion cha tae to bang'e king'iyo 150 article 150 to discussion dhi kaka nende odhicha. So in terms of their independence of the house kawang'iyo kaka katiba okete nikech koa kanyo to dhi e senate then kakoro poni senate bende ochwalo kaka nende gi wacho to konyalo choose mheshimiwa Gachagua nyalo yiero mondo dhi e doho but kaluwore gi tich ma katiba dwar ni mondo bunge oti to ne gitiyo tijgi mak mana ni dware ni mondo gichwal tijno e gima koro wanyalo lu so in terms of political and house independence mano ne gitiyo but koro in terms of authority maluwore gi sovereignty of the people and that sovereignty being surrendered to dware ni mondo gikony jopiny in terms of one mechanisms mag impeachment nikech ing'eni waonge gi chik mar president kata deputy kata mana mar governors onge chik mar impeachment to wang'eyo ni mar governors to nitiere e bunge through gimiluongo ni the NADCO report nikech ne nitiere recommendation machalo kamano to part of that particular framework dwaro ni mondo gikonywa ni gimiluongo ni gross misconduct ni en ang'o koro threshold mar impeachment jo bunge okno match out of the 11 counts manende ochwal e nyim mheshimiwa Gachagua kuoma ki an through gik maseneno katimre Kenya ka asesomo katiba ni tasenyaka ng'iyo opportunity mar institutions ma wanyalo luongo ni constitutional institutions kaka EACC National Cohesion and Integration Commission okapar ni bunge no paro ni gitiyo tich moripo bed ni gitiyo mago e dho ngere wanyalo luongo ni ultra vires omiyo in terms of their house authority and independence to ne gitimo tijgi in terms of the expectation mar katiba but authority kaka nende jopiny expect ni mondo gikonywa establishing precedence mar impeachment to kapar ni agitiyo tich malong'o kiwuok e od bura mamalo bura ne ochomo nyaka senate ka gimotimore kar kae od bura mamalo ni wanokodhi nuore e senate senate wacho ni kacha kama nitiere house of reason kata ka en jok moko manya bedo kagolo paro mopogore Gachagua dhi dwaro mondo mi ogole e apis ombulu dhi bedo mana ma ok tin e 45 mano kama tin mogik kaito kuom senators duto maromo 67 kete kama chal nade ka loko mar paro ni ok obedo kata kuom senators waneno gimotimore od bura kotimore senate dware ni mondo mheshimiwa Gachagua o invest time mare e senators to kaka waseneno presidents kaka osetimore gi impeachments moko ma senate osetimo nitiere impeachments ma senate osesave gisekonyo to bende nitiere moko ma bende gisemiyo thuolo mondo gise uphold to wang'e ni kama koro ochope ni en ni koro jo senate ema dhigo kura regardless of evidence nikech kacha koro en gimiluongo ni pre-trial idhi penji mikelo nyaka witnesses mi wach kaka ni gine mane gikete bunge ni mato fake ma ok en signature na videos gina timo kamae mano e koro kama wadhi omiyo dware ni mheshimiwa Gachagua o take advantage of feedback manende jo od bura kande oketo nikech ng'eni bende kano osetieko loso to mheshimiwa Mutuse kendo nowuok mowacho ni kata pod an gi evidence moko ma speaker be onyise ni evidence mowacho no to setang'na kendo asewacho ni en admissible for submission dware ni mondo dog chien mondo penjre ni to sama koro gini dhi e senate ni eke loopholes manyalo take advantage godo then mogik o invest senators keche senate kacha gin gi two options mokwongo ginyalo choose to kaw kamati mar ji 11 ma kamati no koro ema dhi discuss within 10 days kata ginyalo choose to timo gimidongo ni committee of the whole manyiso ni senators ko te bet kacha kendo gi grill gi discuss kendo gi try kata mana witnesses midhi keli
Gachagua ungeni gima odhi Mheshimiwa Gachagua uripobedno ng'eyo ni process modhi through ni en political process. Nikech threshold to kaka wasewacho gi charges momiye kande to do not meet in my view constitutional threshold mar impeachment. Omiyo bende dware ni mondo o handle issue ni politically by trying to reach out to the senators. Ogone gi simo openj gi olos kodgi mondo gimiye thuolo ma ka ginyalo konye to mondo gikonye. Mogik en ni jatelo mar piny Kenya oling'e wachni. Obendo tema ne penjo jogo machiegni gi jatelo mar Kenya ni to en nang'o. Ang'o nomoyo jatelo oling'e wechegi. Pache en ang'o. To bende nitiere chance ma onyalo resa godo e ling'neno. Aya, erokamano ahinya. Steve, antie kuom kinang'i mede kaka wach mari mogik antiere karka. Ruth Nyathio Chieng' wacho ni wabunge ma pacho kato walo goyo koko e bunge ka jo lower classes. Cleowanta penji niya, duoka ni nang'o ne ok jo media omenyo nwa Gachagua seche mane wabunge loso toka golo TWAK mare koso nosewuok aiye kanyo. Yene oruma en mana estate. Wabunge onge oruma. Ageno ni Senate dhi reso wuod Murema. Jo Senate gin sober minded. Gachagua otieko TWAK to wuok. Onge Senate. Onge od bura mamalo nyoro bang' TWAK mare achiel kachiel. Mede kaka wach mari mogik. Gachagua odong' gi thuolo machal nade ka wantiere karka. Orange yo mopogore kaka norango od bura kochomo Senate. King'iyo kisiasa Senate pod nyalo mna go e piny. Nikech gini king'iyo te siasa nigi teko e iye ka. To king'iyo sheria gik magikelo kata allegations magilay against Gachagua gigi nitie independent institutions mana kaka osiepo osewacho ka manyalo investigate gigo, lakini gigi ng'ama dwaro ng'eyo adiera margi onge. Ji te obedo inclined ni ojaricho odhiyo onge wach. Mar ariyo otimre maber. Impeaching Gachagua at National Assembly okonyo. Omnyiso jopiny ni sani kata mana president kapo ni wadwaro gole kaka ng'enji wacho do gidhi kamoro achiel. Waseng'eyo formula. Kela papers obed shambolic public participation waduoko wacha ni gini wasetieko wabunge mondo pitisha. Koro sani akwayo mana ni bang'ma nitie penjo mosepenj matek ahinya kuom jatelo. Mose wach nek minego ji joma bedo abducted, mago cases masani dhi nyime pile. Mago are more serious ne jopiny. Sana Gen Z generation moloyo weche mag riembo Gachagua because when the head is rotten gidhi pamoja. Erokamano ahinya wacho ni iriwori kod jok mawacho kufa makanga kufa dereva. Makmana ni motion manoket e od bura to ne en mar jalup jatelo. To kisomo 147 article 147 dwaro ni kata rais bende nyalo bedo impeached makmana ni ja od bura ema nyalo move the motion chiwo paro machalo kamano ma samoro ogoyo jopiny nikech jopiny to dwani mondo kufa makanga kufa dereva but kuro mechanism nikech ja od bura manyalo bedo bold mak chop chwal paro mar impeachment mar jatelo mar piny be en ng'at man nyako bed gi teko abro oro ja od bura mar ukinda mondo ogoero kamana inya nyokora mag jongo dero kamano ko bedo koda kachiel koda ka Kevin Osido jalony mag telo kendo jata tije mano ka county Gavanas watch ero kamana nyako bedo kodwa karka kachiel koda ka Steve Juma erokamano ko bedo kodwa ga jalony weche mag tudruok kendo atwake makare odiochieng' maka un nyakora mogi jwang'in bende biro thuolo mar bedo koda goni erokamano ote mayoro wasomo orno odiochieng' makiny oyo kiny en chieng' tich ang'wen tarik 10 dwe mar 10 wabedo ne ote kanyo kadipo ne chieng' yweyo kata chieng' chenro ang'enyo bado ankono bang' chenro makamae ni kiny to wapange nade kwa kamano rom chieng' tich abich ka wakelo ni chenro mar upeny kod mbako romo sa osekalo dakika odong' ma dakika 5 romo sa 5 mar onyango oriti masani medeno Ramogi TV nyinga Cleophas Watch jakisumo kanya kwar mokeo nyaka sango kete manaka